Jatend piny Kenya William Ruto ni kaka ODM kata ka ok idwa nyisowa gima dhi mbele duol un kaka ODM uchung' kanye? Wawach kaka ODM. Ok ni kaka duol, wawach kaka ODM. ODM wan kaka obet wan e watiyo gi sirkal e sechegi. Nikech gima ne wang'eyo kane wan gi jatendwa kane pok owewa ni wabiro tiyo nyaka higa mar 27 ka watiyo kode. Pod watiyo kode, wan kode. Gima ne wang'eyo ni bang' mano ne paro biro bete kaka jatendwa ne dwaro sani koro oonge. To sani bende wasebet gi jatelo manosechako telonwa ma en jaduong' Dr. Oburu Odinga makoro en mane waketo ong'iyo kaka koro wawuotho kaka party leader makoro omako kanyo. Koro gima biro timore ni party biro loso, biro nyisowa nikech ka un gi jatendu to party nitie to kaka jatendu manosedhi ne chano koro ok unyal wacho ni nodwaro kama kata nyocha odwaro kama. Gima koro utimo ni sani koro wawuotho nang'o? Party nyiso ni wawuoth nang'o? Party gi jatelo ema biro nyisowa kaka wabiro wuotho to gi sani to watiyo gi sirkal. Mano mantiere. Gimomiyo apenjo penjono nikech nitiere ji mang'eny mosebedo ka penjo ni to koro sani ODM ochung' gi sirikal to mbele ka gidhi timo nang'o to bende pogruok mar paro nitiere mar joma tindo mawacho ni nitie kaka ok winj kaka giparo to gin be nitie kaka dwachgi opogore. ODM achiel ni bende osewacho ni ka ber to gima lemo ma gidwaro en jalup jatend piny Kenya. Emomiyo wapenjo ni to uchimo kanye? Ing'e ni ka piny lokore, ka gik moko lokore, mokwongo wasebet gi lokruok maduong' mane ok wachano mar dhi mar jatendwa. Mar ariyo wachiko yiero. Koro magi gigi nyaka ji bed gi paro mopogore opogore opogore. Jomoko keto pachgi giparo ni wadwaro kama, jomoko